Kawachako ni kuom kwan mar jopuonjre 201 mane yudo grade mar C+ e penj mar klas 12 higa mar 2023, jopuonjre 153,309 koro yudo thuolo mar riwore gi mbalariany mag sirkal kod ji giwegi. E kinde mane ochiwo lipot mar jopuonjre mane oyier mondo riwre kod mbalariany gi kuonde tiegruok, afisa maduong' mar KUCCPS Dr. Agnes Masi Wahome odaro ni jopuonjre 11,000 mane gi grade mar C+ noyiero rang'iny mar diploma kata obedo ni gin gi nyalo mar somo digri. Wahome wacho ni yiero mar jopuonjre notim e yo maler kendo jopuonjre ni kod thuolo nyaka tarik 5 dwe manyien higani mar timo lokruok e kuonde tiegruok moluonggie. Opted to join the universities at a TVET level. We have 7,834. And then those that opted to go to KMTC, we have 19,653. For teacher trainings in primary, we have 9,529. So we've made some observations this year. Like I said, 85% of C+ and above made the applications, and 76.2 opted for degree courses, while the rest, which is about 11,991, opted to go for diploma.